Bad migao mochung' ne ng'iyo weche mag arita e apeyni NTSA onyiso weg nyamburko, tend sikunde kod jonyuol mondo okaw ting' mar rito ngima jopuonjre e kinde ma gichano timo ikruok mar dok e skunde magi bang' nyasi mag sikukuu. E oboke ma gichwalo ne ute mag fwambo, NTSA ogolo chik ni geche duto mabiro ting'o jopuonjre mondo timnegi nonro malong'o kendo nyaka gibed kod obok mowinjore kaka lesen mag riembo, okumba mar ting'o jowuoth kod obok mayango ni osetimnegi nonro. Jonyuol bende ojiw mondo mi kik yie mondo nyamburko ma ok opuodhi oting' nyithindgi kaka yo mar geng'o masiche mag apaya manyalo muoch. Geche mating'o jopuonjre nyaka bed kod brek mabeyo, rang'uk ng'wek ma airititi, misip mag jowuoth e kind gik mamoko. Bad migao mar NTSA bende ogolo chik ne jogo ma uso rang'uk ng'wech mondo mi one ni rang'uk ng'wech ma kamago gin mago mopuodhi gi NTSA.